To owala korka kori ineno ka gima gin ghost workers koso gin jotije manyawawa nikech gisebedo ka giywak ne ok nyal luongi ni gin jotije manyawawa to gisebedo ka gichiwo thieth e kaunti ma Siaya kuom thuolo mar dweche ma 9. Sharon, a ghost worker en ng'ama ok dhi tich to yudo pesa. O jatich manyawawa en ng'at ma ok dhi tich to yudo pesa. To ng'ama dhi tich to yudo to kumi pesa ok nyal bedo ghost worker. Aparo no ng'ama wuoyo ka ng'at ma jatije ma bodno en ye ghost worker nikech ok ongo bed kanyo mokwongo. Tich sheria ma chik wacho no acting position en dweche 6. Ka ng'ato bedo kamoro higni 4 to en ye board, to en ye secretary, to en ye jakom ma board, en ye timo gimoro amora, oloko gino gire mar timo gik odwaro. Board no en ye board, en ye gimoro amora. Kata paro nitie ng'wekni e assembly, kech assembly nego oversight kaka board tiyo, nitie ng'wekni kuom governor, koro gimiyo bwana miluongo ni Nyagudi thuolo ma wuoya kaka oparo, kaka wiye okete, nikech gik mowacho ka ok en gik ma dhano dwach i TV kata station kuom gimotimore Siaya. Koro aparo maber no en imonego dhi dala to jomoluongo ni tich manyawawa gi ok gin jotije mag nyawawa, nikech ng'ama tiyo o claim no county SHA. Sharon, jogi moko ema claim SHA no county oyudo pesa mege SHA nikech nyithindo makoro ni ndara gi, nikech gini moko kuno gini in charge, gin magi sign forms go. Mar ariyo, level hostel obedo upgraded level mar 4, level mar 3 nikech jotije gi. Koro gin magimiyo county kara choko revenue Siaya wachie to medre, koro gin to kunyal chulgi. Koro ng'isre ni county ma Siaya ok oketo ngima dhano ma Siaya mbele. To nyakoromge jwang' mar mondo mi yangre kata mana ni mar mondo mi jopiny yangi